reasons I called you here is also through you to express our most sincere gratitude to all the supporters of the UDA party in the 3 electoral units in Emurua Dikirr, in Poro Ward in Samburu County, and in Endo Ward in Elgeyo Marakwet County, for their very decisive wins, and to also thank those who still bear the courage to compete with UDA and lose with very minimum excuses. And in consultation and in partnership with our coalition and broad-based partners in the ODM, we therefore also want to dedicate this victory to their partnership, because part of the victories have been largely as a consequence of the support and the coordinated strategies that we've had as parties. But the continued vote of faith that the Kenyan people have continued to extend to President William Ruto, vote of confidence, and his government and the programs, are demonstrable of the impact that the UDA party. Tend migawo mochung' kanyo ne teko kod modhi pacho kaendi oyango kanyo koni meto mag nengo mag modhi pacho kaendi obiro kaluwore kanyo kod lokruok maduong' moseneno e chirni mag piny mangima ma bende osebiro kaluwore kanyo kod kit lwenje mantiere pinjegi kuom adiere. Kenya kaka piny oendo magolo modhi e pinje maoko bende koro yudo ng'ikruok malich miwuoro ka bende koro sekta mar wuoth bende koro biro chuno mondo mi koro med nengo mar wuoth. Derepego eko mag matatu mawuok e kaunti ma Migori owuok oko odiochieng' ma kawuono niendi ka giseyo sirikal kendo giyango ni nyaka kawuono niendi biro chunogi mar mondo mi gimed nengo mar wuoth kod atamalo 20 kaluwore kanyo kod meto mar nengo mag mauta. Mano tim otieno ma piny orugodo kawuono niendi. Tangia nianze hii biashara ya matatu sijawahi sikia kwamba mafuta imeongezwa jinsi imeongezwa leo. Sasa namwambia rais wa Kenya akaye akijua akiongeza mafuta hajamuongezea mtu wa matatu, hajamuongezea mtu wa gari, amemuongezea mtu wa kawaida yule mwenye anatumia matatu. Kwa sababu saa zile ameongeza mafuta, sisi pia lazima tuongeze bei ya usafiri. Ni mafuta ndio kila kitu. Bila mafuta magari zetu, mashine, nini, maisha sio maisha. Hatujali. Sisi kama wana matatu wa Migori tumeongeza bei kwa route zote na tumeongeza only 20% kulingana na bei ya mafuta imeongezwa from 198 to 217. Tungeongeza hata 50%, but we know nchi yetu ina shida. Economy yetu, wananchi wa Kenya wana pesa, so tumeongeza tu kidogo. Mwananchi yoyote ambaye atasikia bei imeongezwa, usistuke, ni hali ya nchi. To e kaunti ma Nairobi en kanyo ni riwruog weg matatu kaachiel kod joriemb boda boda osingo mar biro bago ng'anyo chieng' wuok tich mar juma manyien ka otenore kanyo endo kod meto ma apoya mag nengo geko mag modhi e pacho kaendi. Giyango bende ni nyaka gi kinde niendi gisemedo nengo mar wuoth kod atamalo 50. On Monday there will be strictly no movement of any vehicles or the roads will be blocked until the government listens to our cry, because we've been promised and everything we are promised has not come to fruition. And lastly, we are urging all our investors in the public transport that effective immediately, we are increasing our fares by 50%. We know very well, and I want it to go very clear, that our tourists are going to be affected as we are going to stage this demonstration. The tourism department and ministry should be aware that many tourists are going to get stuck and will not, they are going, no, they are not going to be able to reach their destination. All transport network companies, wherever they are, be aware that we are going to increase our prices by 50% because we don't have the mechanism. We are going to take it upon ourselves. And I caution you, please, don't dare block any driver. Don't dare block any driver. If you don't want to go the hard way, ensure that you cooperate. For our client, you know what is happening. It's beyond our measures. We are all in this. I want to ask, if our fuel comes from the Strait of Hormuz, what war have we gone as Kenyans? Ni vita gani tumeingia? There are many other countries that produce oil. Don't force us into a war that we did not start and we're not interested in. If this government is interested in joining the war in Israel, let the individuals raise their hands. Buy oil from anywhere and everywhere. EPRA was set with the hope that it would actually regulate this industry to the benefit of society. Now, EPRA has become the biggest place for cartels. MCA Matagwe wuok oko ka Serent County nendo mar Migori moyango nyaka gi kinde niendi otamore keto e lai makare chenro monego bed ni iluwo neno kanyo nochak gedo mar chiro manyasani manosedhi kanyo kod ker ma pacho kaendi migosi William Samuel Ruto e county nendo ma Homa Bay mar Migori mos. Kaluwore kanyo kod Magwen kanyo ni tend county noendo oserem keto e tim gedo mar chirono ma bende geno margi ne nitie ni ne biro kelo lokruok e ngimago eko mag jo ohala kaachiel kod jodak duto mane alwora noendo mar county ma Migori. Kata kamano tend county ma Migori owito oko sewo maket kod mano endo mana bende ka en kanyo kaluwore kod Lucas Mosenda ma bende wuok e migawo noendo mochung' e migawo noendo mar pur e county noendo mar Migori. You can imagine wakati president alikuwa anakuja kulaunch hiyo project hapa, the government walishindwa ya Migori County kutengeneza space yenye hiyo modern market itakuja kulaunchiwa. Ikabidi mpaka wananchi wenyewe ndio walienda kuamua kuchukua uamuzi ya kubomoa VO6 ndiye space ipatikane. As we speak up to date, hiyo market ilikuwa launched 3 weeks, sijui 1 month ago. Up to date, hakuna kazi imeanza kwa ground. And the reason kazi haijaanza kwa ground, kwa sababu Migori County Government has refused in totality kupeana shamba kwa contractor. They have refused to hand over. So up to now, contractor ako kwa site, lakini ameshindwa space yenye atajenga nyumba. We have spent over 100 million katika hapa Getong'anya. Mbona hiyo kiwanda mpaka leo haifanyi? Kwa sababu pesa yenye inafaa kufanya kazi huko wana appropriate, tunaiweka kwa budget, alafu hiyo pesa wanachukua wanaweka kwa mifuko wanakula yote. So absolutely there's nothing he has done. There is a lot of money again was pumped at Karamu. It has again stalled. Hakuna kitu inaendelea huko. You cannot censure a CEC or a governor on your own. You see, these things I've been speaking for the longest time alone. Because the rest of my colleagues, kazi wanafanya, wanajua kufanya mzuri ni kupiga makofi. Ulikuwa ukiongea tu kidogo, unatwangwa, unapigwa na goons, unatolewa kwa committee, hauwezi ongea. So he saw the fear to almost everybody. Majority of the MCAs in Migori County are from ODM and they want re-election. And for them to be re-elected, they have to be nominated on the part of ODM. So they are all silenced. They could not speak. So that has been the problem, the undoing of Migori County Assembly. These guys could not question anything. For instance, right now, I have an amend, I have a motion that I have taken to the speaker for approval. It has overstayed in the speaker's, of course, desk for some time. Mane en gavana machon ma kaunti ma Migori Okoth Obado koro ni to nyalo bonjo tok doho ma Nairobi wito oko kanyo buch mibadhi ma bende ni miene godo en kod yawuote ariyo e kind tije mamoko bende. Doho no oyango kanyo eko ni giyudo kanyo neno moromo ma bende koro yango kanyo ni oti marach kod bad migepe mopogore opogore kata neno marach ma bende koro mieno Okoth Obado. Kuom mano owit bura maket kod mano oko kowuok e nyim doho. It is argued that the accused persons have already, through a civil process before the High Court and with the binding agreement with the EACC, forfeited assets to the state valued at more than 3 times the amount allegedly lost, and that this forfeiture was voluntary and adopted by the court and EACC, expressly acknowledged the adequacy of the restitution given and that the state has therefore been compensated far beyond the alleged loss, achieving the very objective of recovery and deterrence, and that no prejudice will be suffered by the general public if the plea agreement is adopted by this court. So, Counsel, what I have done, I have discharged all the orders that were issued in this matter. All the initial orders. Those are orders to do with the retention of the passport and the bar to traveling. Any other bar that was issued? Just that, eh? So I'm discharging the interim orders. Yes, it's a good morning today that justice has been done in these halls. Today, our client and all the accused persons have been discharged of the offenses that were levied against them. Today, justice wins, the public wins, and the innocence of our clients has been demonstrated. Today, our clients can walk in this nation and in the world knowing that all the issues that were levied against them were just but mere innuendo and had no lawful basis whatsoever. You see, this thing has been dragging on for the last 6 years. And those of you who have been coming to court, you can bear me witness that for all those first years, I think EACC presented only one witness. And they started in the reverse way, whereas ordinarily we expect the IO to be the last witness to tie up what other witnesses will have spoken about. They chose to bring the IO as the first witness, and he has been the only witness. Sirikal mamalo komakore kanyo kod tend sirikand kaunti ma Siaya gikone to koro nochogo kamiti ma koro biro chiwo lesen ne jokuny mula e kaunti noendo ma Siaya mar gayo kunyo mar mula e kaunti no. Mago biro tok ji adek ne wito ngimagi kar dak e dak kunyo mula moro e kaunti no ma noweyo kanyo ka ji adek ne owito ngimagi. Opiyo Wandayi e kinde mane ochiwo mos mage ne familia ma bende nowito joggi oyango kanyo eko ni komiti maket kod mano endo biro neno kanyo ni gigayo kendo giketo motegno weche go mag kunyo mula e kaunti no ma ok one ni gikunyo mula kamoro amora e kaunti noendo ma Siaya. Jana tulijadiliana kiundani sana na mwenzangu waziri wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, na leo hii vile vile tumejadiliana sana na mwenzangu waziri ambaye anasimamia mambo ya mining na blue economy Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na tumekubaliana ya kwamba mimi nikifika hapa nitakuwa naleta salamu za rambirambi kwa niaba yangu na wenzangu na kwa niaba ya serikali kuu kwa jumla. Tumesema poleni sana kwa hivi vifo ambavyo zimetokea kutokana na kazi hii ya uchimbaji ya migodi. La pili, nataka nisisitize yale ambayo yamesemwa tayari na mwenzangu mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Gideon Ochanda, ya kwamba hii ndio njia moja ya wananchi wa eneo hili kupata mapato, si ndio? Yes. Na sisi kama serikali kuu tunatambua ya kwamba hii ni kazi ambayo inawezesha watu wetu kupata fedha ili waweze kujimudu, na kwa hivyo kulingana na sheria iliyoko ya Mining Act na regulations, inatakikana hii process au hii biashara iwe regulated. Na kwa hivyo serikali imechukua hatua ya kwanza ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Siaya kuweka ile kamati inaitwa licensing committee ambaye mwenyekiti wake ametoka kwa county government. Nataka kuhimiza hiyo kamiti ya licensing ifanye juu chini, ifanye haraka iwezekanavyo, i license hawa wenzetu ili tujue ni watu gani, ni watu wangapi ambao wanajihusisha na hii biashara. na ifanye guidance kabambe ili maafa kama haya yasije yanatokea tena. Wechego matimore e kaunti ma Siaya bende makelo giko mar miyo weche manyien kidienje mar podho chieng'. Weche manyien gi nakelo ni mana yono machuok komondo kanyo saa achiel ma midhiambo. Ibiro tudri kanyo kod nyawadwa Julian Ouma ma bende biro kelo ni wechegi e yono endo mar adimba. Oriti masani, nyinga en Tracy Ouma.